Ramogi no ali kalika motelo kinde mane Lydia pod nika gi weche manyien gie sani koro twak mar Ratil chako rayanga odhiambo machielo mar Jumapil tarik 11 dwe mar auchiel 2023 odiochieng' makoro oganda kwano mana seche kapok oter twak mar paro mar chik mar omenda od bura chieng' tich ariyo mondo ji jood bura odhi ong'i ni to chal nade matimore kanyo ne okang' manoket mokwongo mar tero twagno e od bura chieng' tich ang'wen mokalo weche ne odhir nyime nyaka chieng' tich ariyo mar juma manyien mano kela twak mar odhiambo makawuono nyakwara Ramogi wuot lu ariyo an gi Omulo Junior mabende dhi loso elo Kenya Kwanza Kachel kod Freddy Kokango mabende dhi loso kaka chung' mar Azimio en gie sani kotenre kod wach mar kaka piny Kenya en piny Kenya mwakete Ratil nikech nitiere gik mathoth ahinya nitiere weche mag siasa nitiere weche mag chike to nitiere weche bende mag dongruok manitie weche gi wachak gi weche ma omako piny gie sani Omulo. Erokamano George Badi ago erokamano kendo amoso jo Ramogi ni oimore uru wach maber kendo mokwongo ago erokamano nikech wan kaka Kenya Kwanza wa support and mine kata bedo ni nchokwa go ne kura lakini korwa kocha Homabay aneno ka koro sani okocho nonyo kwa walandi Kisumu nya koro obro malando Homabay ineno ka mine me power tiyo kendo gitiyo maber koro wa support gi mara riyo no si winjo pa jopiny jo sitero memorandum mar gi parliament ji yo se yiwaka gi ka to ingeni jo moko be ncha poko somo bill no te kaka nego beni some gima ncha ntie kanyen kontro bill ma iwacho ni 3% ma koro okango gini go ekoko lakini hie ntie gik mang'eny mabeyo in that bill koro nucho se jo pa jopiny ji ncho sitero memorandum be parliament kaloro gi chike mag parliament sani committee ni Naivasha kendo nego owinjore ni ntie amendment bibro tim nikech bill no kale ok bi kale kala kaka en bill no te ibo ng'ie close by close ibo ng'ie ni ka en ma jopiny wacho nang'o koro ntie amendment ma already ntie jo committee ng'iyo koro kibro tele parliament okango gini bo dhi e parliament kucho gi vote kaka MPs wach moro mag buogo ji ni maandamano ma onge maandamano gini time parliament gin kaka MPs magi gi whip MPs magi gitigi numbers magin go gi influence gimbe gigolo reason magin go gikel alternative ideas magidwa ni gikete bill no to ji odhi e parliament to ji debate koro wadwa ni MPs o debate objectively yani ging'i mbele ging'i gir jopiny nikech ng'eyo kata kwa keto bill onge gima rach e bill nikech president Kenya Kwanza nigi ideas mane ginyiso jopiny koro proposal kaka finance bill moseketno gimbe jopiny nigi pachgi kaka gidwaro opposition be nigi pachgi kaka gin magiketo government tesre koro kar go koko kar wacho ni ji biro dhi e maandamano jopiny sani ok dwa dhi e maandamano ji sani na wuotho dala ji opuro bando ng'eny yani ji sani odich to maandamano onge tiende ji odhi e parliament ji reason ni ok wadwaro koro kata kokale to jopiny biro ng'eyo ni wabunge wagi no wacho magi ne giwacho magi gibiro bedo judge dhi konyo gi gang'o ka koro ng'eni seche mi reason e parliament ng'eni wabunge ogin jomoko mofuwo samo yier ng'ato dhi e parliament kaka mjumbe gimbe giluwore kaka ng'ato owuoyo ng'eni ng'ato nyalo wuoyo mamak chuny ji majine ni kama giwacho no tadier ok wanyakale koro menyise ni dhi kale close by close yani chapter ka chapter ni my bill mo propose gima kama west ka west ikete wabunge debate givote kamano koro mane gimo nego bene temo ukango imako tiki ng'iyo chien kocha chakiduogo wan kodi machiegni erokamano George Bati ndalo mang'eny ageno ni koro Ramogi jwang' dhi maber kendo wan bende wan maber to wach maduong' ahinya en weche chike makoro Omulo gi lange ketonwa kawuono George Bati adwa chako ni gi wes mar Biblos aning'eni aja Kristo manongo kendo asomoga Biblos Isaiah 10 wes achiel wacho ni yaye nobed malit ne jogo maloso chike mainyo ji kendo nobed malit ne jogo maloso chike maricho mathiro ji chik mar omenda mar higa 2023 ma omulo gi Kenya Kwanza koro chunogo ji ka kwinin mondo madhini chik ni rach kata momo dagi Ruto kane campaign ndalo cha kane kalo chike mag siasa mag political parties no wacho wachni Isaiah 10 wes achiel kawuono
en owuon Ruto ni ema koro ochuno jo Kenya gi chike mathiro ji, chike mainyo ji. Chik ni rach nang'o? Wan kaka kweth Azimio ne waselango alanda, ne wayango kendo wawacho chik ni giketo atamalo 3 mar gero udi ma ng'ata matiyo ochuni ka chich koyugi nyaka ichulo suruno. Ne giketo rowere manie weche mag oboke, Twitter, Facebook, digital content ochuni nyaka ichulo suru mar atamalo 16. Ne giketo e chik marach mathiro ji ni nyaka 15 ok 16 ni temo gero ni 15. Ne giketo e chik marach mathiro ji ni kaini gi wach mora mora e weche mag chulo suru miluongo ni dispute mag ok winjoru maber kiare ni mondo mi winji e high court kidhie e tribunal, tax tribunal, ni nyaka iket e aguch kiare kacha atamalo 20 mar pesa miwacho cha. Koro king'iyo gigi duto tete wan kaka gweth mar Azimio wasewacho ni chik ni othiro ji, chik ni dhinyo ji, emomiyo ne wakono jowa te, wabunge waduto te tarik 8 manokalo cha. Ne wamiyo gi instructions mogik kotelnwa gi Raila Amolo Odinga. To wawacho negi niya, jogi okelo chik madhi thirowa, jogi okelo chik madhi inyowa gi jo Kenya te. Tamre uru chik ni rach. To ne wamiyo gi ndalo nikech omulo wacho ni ne ji osetero memorandum. Chik wacho niya Bati, ni sami loso chike. Yes. To jopiny irwako to miyo paro margi, to paro ka nyaka bed ei weche midhi losi ka. Na winjo siepna ma iluongo ni Kuria, ma bende en jatend komiti mar weche mag omenda e bunge. No wacho ni koro gidhi amen, ni gidhi loko. E kuonde gik ma gidhi loko giwacho ni koro osuru mar udini mane gikelo atamalo 3 ni ginyalo duoke atamalo 5. Kendo giwacho kata ni weche moko mag digital content ka ginyalo golo. To gima duong' mogik ma bende giwach kacha, nitiere weche miketo osuru mar ikete weche mag petrol, weche mo petrol. Kadi po nono ne gikalo gini Bati. To mo mar petrol dhi medore gi -9. Mo mar diesel dhi medore gi moingo -10. Tiende ni ngima dhi idho malo moingo gimoro amora. Wan nyaka ne wadonge Kenya ka pok nwaneno sirikal moro amora makelo osuru makoro kel gi omulo gi langeni. Osuru ma gimoro amora osuru, gimoro amora osuru, gimoro amora osuru, gimoro amora osuru. Koro wan wakono Ruto ni bro luwore nikech ndo wacho ni maandamano onge, to wan wanyise ni bro luwore gi kaki loso weche chikegi. Yes. Nyaka tarik ma isome budget. Kapo nono ni Ruto okitiyo malong'o gi weche ma jopiny dwaro, okiwe keto pach jopiny e wach budget cha, mi loso weche ma thiro chikeni, weche ma inyo jigi, tibiro neno gima Omolo Kanyunja no neno. Nikech Omulo to wacho ni en maandamano onge. Sani kata jo Kenya Kwanza no senyiswa ni girito Raila Amolo Odinga wachacha ni aya. Kenya Kwanza mage. Jo Kenya Kwanza no se wachonwa ni girito mondo Raila Amolo Odinga go firimbi. Girito mondo Martha go firimbi, Kalonzo go firimbi nekech tin turogi. Bill miwacho ni, finance bill ni, bill ni rach, wanyisi. Bill ni chalo ingeni nitiere jandiko moro luongo ni Chinua Achebe. No wacho niya, tuo ma ok ong'ere ok de thiedh gi yath mong'ere. Tiende niya, bill ni en tuo ma ok ong'ere, oketho chike madhi mana boro. Chik mokwongo VAT Act, Income Tax Act, Tax Tribunal Appeal Act. Chike mang'eny odhi ketho, to koketho gigi te tiende ni ngima dhi idho malo. Emomiyo wan wacho niya, wan jowa biro dhi e bunge kotelnegi Opiyo Wandayi wuod baba. To kwa dhi e bunge kacha to wasemiyo gi instructions obungewa. Wabungewa ong'eyo gima ber ne jopiny. Gima ber ne jopiny en ni osuru nyaka dog piny. Ne wakono Ruto we medo osuru malo dwok piny. Ne wakono Ruto mondo mi Kenya dhi mbele. We keto osuru ngibi weche mibadhi. To iduok tije moko maricho mokelo makani kia kas kia ngogi. Kiroko kucho
wan waikore mar gero Kenya. Ada penji weche ariyo. Waikore mar ketho Kenya. Ada penji weche ariyo Abiro kapok wadhi duoki. Romulo. Mokwongo. Azimio nigi kwano manyalo go bill ni piny e od bura. Mano mokwongo. Mar ariyo. Ka ji odhi e ng'anyo bang' ka chik ni osekalo, dhi konyo ja Kenya gang'o? Abiro duoki. Nikech osekalo. Abiro duoki. Yes. Iwinjo Bati. Azimio nigi kwano manyalo go bill ni piny. Ing'eyo king'iyo sani kidhi e ofis mar registrar of political parties to wacho ni Azimio ema nigi ratinda Azimio ema pek e bunge kacha. To mano be gima nie ground. To gima nie ground ne jogi omulo gi lang odhi ong'iewo jowa. Iluongo ni artificial numbers. Koro ging'iewo ma koro gikelo mondo odhi okal bill. To mano ok gima wabiro wacho sani. Yes. Nitiere jo od bura mag Kenya Kwanza ma kuodho mana wach. Giwacho ni giche chande to rach. Wan okonya wuoyi nikech kwa wuoyo to joga biro diemo wiwa. Koro un jo Azimio kodhi kacha wabiro konyo kiruru gini oko. Nitie jo bunge madhi mana 15. Mano se wacho ni gin jo Kenya Kwanza. Abiro mi namba achiel mano wacho. Wamuchomba no nyiso jo Githunguri ni ento gino endo obiro kiro oko. Aya osiepna magatanga. Wakili mbunge magatanga no wacho ni en gino obiro kiro oko. Mago jo Kenya Kwanza iye. Duoko namba 2 mar penjo namba 2. Yes. Ng'anyo. Kwa dhiye ng'anyo. Kosekalo biro konyango. We monda nyisi but chik article 37 37 omiyo ja Kenya mora ratiro mar ng'anyo kan tiere gima ok oyie godo ng'anyo yo mamuol maonge ting'o silaha mora. To wan wawacho niya mondo mi wanyis jo piny mangima ni bill ni rach, chik ni rach, nyaka wang'any. To sani wang' ni ka Raila Amolo Odinga luongo ng'anyo tibiro neno mana gi wang'i. Ok en jo Azimio kende madhi ng'anyo. Ibiro neno Mount Kenya biro ng'anyo, Coast biro ng'anyo, Western biro ng'anyo, Nairobi biro ng'anyo, Kiambu biro ng'anyo. Nekech gimariwo oganda Kenya sani yes. En chik mathiro jo Kenya ni. Chik ni rach. Emo mi wanoko. Koro kagi dhi mbele nigi kale ga goko. Nekech negi wacho ni sirikal tok lo. Osiepna miluongo ni Osoro ne wacho ni wan sirikal ok ni lo biro karo gi thuon udagi yie. Kalura kala kelo ng'ieura ji ukal. To kose kala ni bas. Unurom gi jopiny. Omulo iwinjo kwano kaka okang'o goyo. Kaka gin gi kwan e od bura. E ground ma en od bura. Owacho nitiere moko kuom jo od bura mawuok e sirikal ma wacho ni ok gimor gi paro mar chikni kendo gin kigin to ginyalo dhigo kura ataro mar dwaro mar sirikal. An gi penjo. Mokwongo gin penjo mokwongo. Ka wang'iyo rombe mag Azimio machien gi nyocha ni waneno ka oganda mowuok kod Kenya nitie ka kwan gi gidwa chako bede gi duol. Anyalo nyisi kuom ranyisi mane en governor mar county ma Laikipia Derito Moridhi obedo gi duol. Mane en governor mar county ma Nyeri gi jalupne odwa bedo gi duol. Wang'iyane iparo nade ma nyiso ni God Kenya ok mor gi gini to wajumbe manie e sirikal ema temo sia jogi mondo tigi Azimio onyis duond gini ok gimor gi gini. Be gini chicho sirikal yo mora mora bende okelo penjo e sirikal. Ing'eyo Muredhi miwacho no to gi ginana usawa Kenya cha. Mago joma manyo relevance. Ing'eni ka gisebedo oko koyo chamo gi ing'eni ka gibedo gi but jakom ko gibedo gi liet matin. Ing'eni siasa ing'eni yakisom siasa. Ke jogi gin gidwa ni gibed gigo siasa obed maber lakini onge gimoro ne ati ni gipingo sirikal. Ka Muchomba no wuoko koma nyalo wacho gima kama ang'o momiyo kubed gi chik kaka sirikal ni samoro nitie. Keto kango gini busy. Ng'eno kango gini gin strategy mag goye gin gigo strategy mag winjo. Ing'eni seche ma waketo gi busy giwacho ni Muchomba ng'at kucho strategy en achiel. Nya giwacho ni MPs gidhi go kura idhi go king'iyo ni omulo go kura kama kawo no kata yes gin mancha gigolo instruction magi nyiso members gini ugo kura kendo wadang'e ne jomage man gi jopiny jomage maonge gi jopiny. Wadu wanyiso gini sawa
Kaya ni gimi digo ayanga no. Wabu MPs wa onyiso ni ya. Jiodeo ga kura ayanga. Wabu dangani MPs man kure gima onge kure. Koro wa numbers ma okango kwano go mago gik ma onge mago kwanda winjo nikech ongeo the reality ngene siasa igo kwan ma reality weru go kwanda winjo ngene kwanda winjo gi kwan mikete mesa. Wanu gimo ngene numbers to ndie. To kwada keto jopiny okwada keto jopiny ni nyaka wachuna mane winyise no wakao pa jopiny mwasi yie ne amendment nyaka time parliament tingeno kango nego beda open gi jo Kenya owachi ni bill kuonde mage maricho that finance bill oko wacho ingeno wacho mana tribunal 20% no wacho ni keto advance ni ingeyo Kenya ka bati ntie jo mosebedo kae po ushuru chulo ushuru nikech ushuru en haki mar jo Kenya ja Kenya nyaka chul kata kidhi kanisa nyaka chul tithe ka ukichul tithe malo kileno yo wacho ne ja kanisa lakini ngene sama ichulo ushuru kokigelo development jomo ntie jomo sebedo kae po ushuru jomo sebedo katimo biashara Kenya ka biashara madongo mas osemiga go waiver no gise misuse jogi gin mana jomo ndiketich gionge Kenya kwanza oro ineno bill ineno gimomiyo ket atemo penjo ni jogi gine Kenya kwanza bende koso gionge Kenya kwanza kero ni Kenya kwanza kero chose bedo gi kese ndalo mang'eny but bill ni gimomiyo ket that 20% mondo discourage jomok chulo ushuru especially kembe madongo kisengene 20% idhi chulo advance kapo din case kidwa dhi appeal Mano nyiso ni okibiye monde dia apilo, okibiye monde dia court. Nyakichulo kwani silinga. Ami idea. Ami idea behind. Idea mimi ya omulo dir order kango. Omulo dir na dola tina chiel mondo kango ling. Manas sabat. Kwani winjo. Ingeyo ntie nyakingi idea behind gigi. Yes. Ntie kuone mogolo shuru. Wang'eyo ntie jowa mang'eny maloso kombe, maloso dirisha, maloso gimetimo metal works. Especially jolua timo gigi yo maber serious. Kada jo prison. Bantu so ntie jo magolo gigi oko, ma import gi oko. Koro waketo ushuru importation mag gigi. Mondo wa discourage jo mabro golo gigi oko kele Kenya. Koro wabomiyo jo Kenya ka biashara. Namba 2 okango ni, okada wuoyo marach, tada wuoyo kaka jaluka wuono, okada wuoyo kaka ja Kenya kwanza. Ndalo mane jakomo kelo wach ndara, mane igero ndara Madhika Road. Jo mage mane yuak, no mukute jika jo rabon ne yuak ni mukute gi jo Mount Kenya. Ndara no dugo okonyo jogi. Ndara Thika Road ber kabisa. Sani kidwa gerot 3% miwacho ni. Onge ngamani piny midhi ngadi 3%. Joma tiyo midhi ngadi 3%. Tingeyo jomo on biashara Kenya ka atamalo 60 gi 70. 60 kadhi 70. Joma ge man gi biashara okada wacho mane Kenya ka. Mosebedo ka epoka ushuru. Genbe magi isebedo ka gi kwa rent. Wacho ni nyaka wachul rent. Winji ni kwa yudo telo un manyaka uchul rent. Koro sani dwa kel development kaka gero ute. Wadi bedo gi competition jo man gi plot go wabedo jowa kata jo moko se bedo ka onge ot bedo gi ot to ni kokele kaka so ni itimo housing onde kata uma bay oni jo okango gino nego genia advantage mane mobiro go advantage okango ntire gi a point of order Mr. Kango honorable kuro wachane penjani penyo ni no iwinjo omulo owacho ni meka gin wecha winjo gik mo wacho go magi wecha winjo iwinjo wach mar osuru mar ot atamala dek minjoni gin giwacho ni gin gidwa gero udi gidwa gero ngata udi joma tiyo to en achuna chich koyugi giwacho ni ngata man gi pay slip ni nyaka ichul atamala dek mar pesa michulicha mondo gergo ot pogi kono wania be in gi ratiro mar yudo od ni kisechulo pogi kono wania udi idhi gergi bang igni adi pogi kono ania ngato nyalo yudo udi 3 2 kosa 1 pogi kono ania ot ka ot biro cost pesa di pogi kono ania udigi ibiro gergi e town ibiro gergi e gweng ibiro gergi ne nitie joma nigi udi e gwengegi iwinjo to jok moko be nitie man gi mortgage to joma ni mortgage pogi nyiso ni ibiro tim nango ne giwacho no ania ni ka ok idwar ot ni to ibiro timo saving to kichieng mi tho tiduoko ni pesa ja tingado tax emo miyo wan wanyisogi iwacho ni bang igni abiro inyalo choko kawo pesa no chieng' mi tingeni bang igni abiro biro ka gisedhi nikech jogi to dhi ka dala igni abiro mulo bang iga beach
Ruto gi lange dhi dala. Koro pesa ni dhi lal. Ka ing'iyo kaka ne gitiyo gi NSSF gore piny. Kata sani ok nyal kata or pesa osiptal NSSF gore piny. NHIF be gore piny. Koro mae ma gikelo ni en odhi tiyo nang'o. To ka penjo gi wapenje mondi. Jatende miluongo ni Ruto nende owacho ni odni en gini luongo ni housing levy. Odhi oloko oluongo ni ma iluongo ni patriotic contribution. Odhi oloko koro luongo ni job creation scheme. Kendo gidhi loko koro giluonge nang'o. Giluonge ni chama. Wan gimo wawacho katieko. Gimo wawacho. Omulo okinyal chuno ng'amo mondik tich ni nyako gol atamala dek mondo ger ot ka ok odwar ot. We chuno ji. Ruto chuno wani mondo wagol pesa to pesa no. Pesa migol samigolo pesa ni. Pesa ni di jokisungu wacho ni disposable income. Tieni pesa ma ingodo cha ko gol atamala dek odhi dong matin. Seche mionge gimoro. Adhi mithuolo machielo Okango. Okango ng'eni nyaka gimiya nyisi ni Okango nigi yawinjo. Okango poko somo plan ni mowinjo maber. Housing plan ochakore gi Kenya Kwanza. Housing plan ochakore gi Jubilee. Ndak ne gigo koko ndalo mane uru launch. Kata wanazini wan gi housing plan. Kata gimbe gine gi Kabro lero ni kaka maro. Wan gimo pogore ni ya. Wan ok wakaw gowi mar gerot. Wan wacho ni jo Kenya nyaka riwre magerute gi. Tingeni idea manie e wach gerot gi. Nyaka Okango nyaka ng'e mokwongo. Yes. Ruto ose launch utegi more than 43 counties. Counties have prangwen gadek. Counties kada uma be no be winji sami gerot gik moko manyaka ngi ndara nyaka ger kacha cha stima nyaka ket kacha hospital nyaka bed kacha police station nyaka bed kacha ndie jo midhi dictate ingene en the whole development matimore kanyo namba 2 ingene sami ngene sano wada wuok gimoro ma ngato go dala e kachiel e ka beach ni ngato nigi rangae sano wada dhi nie in the next 50 years nyithindwa mobro nyuologi ji bro chako gerot kadhi malo gori mane development ngene kaso namba 3 ni jo mingado ko wach ni 3%, ok en 3% ma salary, en 3% moket cap, oket kaka ogik ng'ama ichulo nus milion achiel golo alphabet. Okay. In fact mane mang'eny wadong' gi dakika ariyo tada penjo moro mondo watiek piyo piyo inyisa ni sana en morumo ni kawuono otin kata roma koro omulo ondiki tich gi kambi un ji 60 idwa ni igol tamala dek kambi bendo gola tamala dek king'iyo gini nyiso ni chuno kambi mondo med jotijene duto te atamala dek madhi ne sirikal mok dhi ne jogi dongi paro ni un kambi nyalo ng'ado ni an aonge gi pesa atamala dek madwa medo jogi kara dongi ji matin manyalo medo atamala dek tiriembo ji tich gima chalo kama dongi ok kwano kum sirikal ng'ama dhi medo tich nikech nitie regulations mag jomatiyo. To kose wach ni employer ni mi atamala dek to imbi gola atamala dek. Yes. Mano in mokonyi, ok okonyi kata jati. Mano nyiso ni jati nyalo medo mshahara, nyalo medo mshahara, mano in fact mano kadhi konyi kata ko unyalo winjoru kode kaluwore gi bargaining agreement maru matich. Ing'eyo nikech samutiyo cha nitie contract mondiko. But gima nyaka ji winjre ni sani ideas opogore. Okango gimo ne watemo rito mondo giwach ni gibed ne gibiege idea mar gi parliament ni wan watimo housing plan to my idea ma wan go to wadwar ni kar kete 3% utime kama nikech at the end of the day onge ching mobro implement idea ni kopogore gi sani mano miyo sani jo Kenya nyaka riwre nikech gimo watemo achieve duong' moloyo gima Okango gine wacho kokoni sabro liekonu watieki katieko aliekonu gigoro pachgi ni kata mumo dagi nikech en chik mathiro ji wan kaka kweth mar Azimio wik mwadhi chakoni wadhi goro pachwa ma waluongo ni the people's budget wabro pedhe ayanga wabro some ayanga kendo ji biro yiego omulo anadwa ori Ruto dhi kon Ruto mondo tim gik moko adek namba 1 owego agoko mondo mi odog piny obed mos olor piny mondo win jopiny namba 2 ogeng' weche mag mibadhi tax okonyiso ni mibadhi onge mibadhi kiketho to koro tax be dok piny namba 3 mogik yes jo Kenya Kwanza nyaka weche mag achuna chich ko yugni okwadwar nekech wan wang'eyo ni tani economy rach to ka economy rach ichuno ng'ato ni gol pesa ni mondo dhi kama ji wuoyo ji winjore ema miyo wan wasewinjore gi jopiny wik mabiro ni wadhiro goro chik mar jopiny wabro goro budget mar jopiny wabro some to bro neno to bro compare gi margi ni en weche madhi thirowa ema miyo wan wacho ni wan
kudwa kale gi thuon wachu to ka kudwa kale wachu wan gi mwarito uni kopo no kale ga chuna ka kuchuno ne turu ne mana gima mino mono kanyunja no ne ni gima wacho ni gik moko adek amba goero kama nikech wacho ni gidhi somo budget to ng'eno budget ma gidhi somo no mano budget mar campaign ma 2027 gigi somo budget mar realistic wan wacho ni we are ready to bite the bullet but gima watimo gima ber ma mbele kucho dhi konyo jopiny to gima miyo kanya nadhi wuoyo gi Ruto no senano kono oseriembo joma kwelo sani wano ing'eno ok ochuno ni nyaka wach ni order fight corruption gimitimo ni gimiluongo ni action ka ng'ato kwalo iriembe sukari ka ng'ato timo kama nino ko osemak joma ncha supply sukari koro ing'eyo oil sani ogiling watiyo kendo sani ok onyal duoko isewuoyo ling okango nyako ng'eni action ma nyako ti namba 2 onge agoko in fact ka en ga agoko gin magi go agoko nikech okonego beni gionego beni gibet ginyiso jopiny gima nenore ogi magi wacho cha ni giparo gi pachgi koro anyiso kango ni jo Kenya te kendo awacho ni jo Kenya na Wakenya wote watakusanyika nyuma yake William Ruto wakisema Ruto aende alete maendeleo hiyo tunataka okango nyaka ngeni sani gipoko se change an gima ng'eyo wane yie to yieni hotel ne girela mondo Odinga kor wan wawer ye marauma ye kalo ye tinga mondo ye koro dhiyo ye kalo wan wadhi donjo ye mar Raila Amolo Odinga yieni madhi reso jopiny weche mag chike mathiro piny mag Ruto wasekiroko te udagi uyie wadhi kiroko to gima duong' mogik watieko jopiny osewacho ni ok gidwar chike mag Ruto jopiny osewacho ni gidwaro chike mabiro riwo ji duto te mane yie mar Raila Amolo Odinga kelo nyakwara mogiro kamano kuom ketera Ramogi TV Ratil mulo iwacho dho Latin nyakwara mogiro kamano ahinya kum kete Ramogi TV Ratil odhiambo ni obedo mochwakore kata kamano odhi chwakore juma manyien mwadhi ni nikech madhi yudo kose kal kata dur piny budget achiel koda paro mar chik makoro igeto mondo mi otigodo miloso godo budget mibro som tarik 15 nyaka Ramogi erokamano kuom kete Ramogi TV nyinga George Batilo jogo mosiro chenro mar Ratil kawuono warom kendo juma manyien Nyasaye mondo bed kodi